Ma piny Kenya nyiewo. Import. Import. Ero. Export do naselose. Export ma watero negi. Yes. Iwacho ni watero piny ne piny mar China, DRC, Italy, Netherlands, Spain kanyakla kod Portugal. To koro ma wan koro wanyiewo irgi. Wanyiewo e piny Tanzania gi kwan 65%, wanyiewo e piny China kwan 10%. Mar export. Rech ma Kenya ka nigi nengo kendo nikech ndhadho mare ma en go. Ok obiro nikech wan jo Kenya, obiro nikech kama ne Nyasaye ochwewa oketowa. Wan e equator. Equator nigi conditions magolo rech manigi ndhadho mopogore gi kuonde mamoko. Mano miyo rech ma Kenya nigi nengo kata e chiro ma oko. To nikech otin, miyo pod ok wayudo yuto makare moromore gi gima nonego wayudi. To wan bende nitiere rech ma ok nyal dongo ei Kenya ka, madongo e pinje ma oko, ma nitiere joma dwaro gi ei Kenya ka. Chunowa ni rech go nyaka kuomgi en rech miluongo ni salmon. En oyudore e piny Norway. Nitiere rech ma bende yudore e pinje machalo Taiwan gi China. Gin bende nikech chiro ma wan godo ei Kenya ka duong', ok wanyal nyalo gi rech mwa luwo ei Kenya ka kende. Mano emomiyo rech anwa Tanzania, to rech anwa Taiwan, to rech anwa China. Kanyo dwoko makare. Kapok wakawo yo mar ariyo, ma bende aparo ni Maureen, aneno ka nitiere moko kuom ote ma bende jopiny bende oro mar mondo mi nyisgi maling' ling' kotenore kod ohand rech. Ang'o manego bed ni ng'ato ng'eyo kapok odonjo e ohand rech? To would you recommend ohand rech e pacho kae? Maureen. Nikech sani ing'e ni bende ji bende manyo mana side hustles. Mana kaka